Machiegni janeno marwa odiochieng' ma kawuono adwa nyisi ni antie kaunti mar Homa Bay kamoro ni Leader Market. Odiochieng' ma kawuono adwa wuoye kit pith mar nyanya kata kihero tomatoes. Nyanya en achiel kuom gigo ma bende thoth ji tiyo godo yore mar loso chiemo, manyiso ni kaka japur miyo bedo gohala, nyiso ni demand mare bende ni malo. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Eliud Otieno. Odhi nyisowa kit kidieny mar nyanya ma en owuon opidho, tang'o miyo yiero no pidh kit kidieny aina ni. Yena mondo akaw kinde ni mar wakie chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori nyaka Blar machiegni. Arnold. Oh, Arnold. Our agronomist. Okay. Calvin. Rioba. Opondo. And Mr. Twenga. Ero kawa. Magi jomo tiyo go ka. Okay. Kendo wakonyore kodgi ka. Kawuono yudo ka ji ok ng'eny. Nikech tich thin. To pile pile gibedo ga ji mang'eny. Ero kamano. Koro biateri kuma nyanya nitie. Wadhi ure nyanya. Sechakore achaka. Magi koro. Neno ka moko sechako chiek. Moko be biro. Daher ni nyiswa nyingi kuma wantie odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith aina mano. Erokamano, mokwongo arwakou kendo arwakou ahinya e puodho ni. Iluonga ni Eliud Otieno Ochieng', kendo piny mwantie ni iluongo ni Kokwanyo West, wantie Kokwanyo Kakelo Ward, wantie kamiluongo ni Rachuonyo East Sub-County, mwaluongo ni Kabondo Kasipul Constituency. Wane Homa Bay County. Kama wantie ni kendo nyinga asewacho arwakou ahinya. Chenro ma kawuono. Kendo mana kaka nisewacho, wapuro gik mang'eny. Wapuro kitungu, wapuro skuma, wapuro nyanya, wapuro njugu, wapuro bando, gik mang'eny. To odiochieng' ma kawuono to wadwa nyiso jopiny kaka wasebedo kwapuro nyanya. Erokamano ahinya. To nikech kawuono wawuoye kit pith mar nyanya. Kidieny mane ma in iwuon kaka japur ni yiero me pidho kari kae? Nyanya gin varieties mang'eny. Kendo nyanya ipidho tieng' mopogore opogore. Koro wan wayiero kodhi maluwore gi koth lopwani gi koth climate manika. This time wasebedo kwapidho moro ni Ansal, to sani ende ni wadecide ni mondo wa change. Koro sani wapidho moro miluongo ni Dhahabu. Dhahabu mipidho kari kae otimo maber e kor lwasi machal nade, nikech mane achiel kuom gigo bende ma ng'ato nyaka bed ka ng'iyo kapok pidho kit nyanya kata variety mohero. Yes, Dhahabu timo maber e lo ma pi ok chung'e. Tiende ni lo ma well drained, soil ma well drained. Dhahabu timo maber kama liet ok ni malo ahinya, to liet be ok ni piny ahinya e diere. Kaeto Dhahabu nitiere tuo mosetamo ji pidho nyanya. Iluongo ni bacterial wilt to gi mamoko. So tuoche gi ni korwa koni. Koro Dhahabu no en a bit resistant to tuoche go. Koro waneno ka en gima wanyalo temo ober. To other than that, onyago olemo mang'eny. To kosenyago olemo mang'eny, to bende okawo long. Tiene inyalo pone kata dwe achiel, dweche ariyo, pod ipona. Koro waneno kamano en advantage. Nyanya
other than low manitie mwasewacho ni lobni ber gi nyanya, gik mamoko be ma nyaka medi en nyanya kapok ipidho to nyaka ing'e ni to low ber. Namba 2, nyaka ing'e ni to tuoche chal nade, magolo ni pest and disease control. Namba 3, nitie kama ochakorego, raising the seedling, nikech koth nyanya en gimoro matin kama, en ok di ikome kaka idhi komo bando cha. Koro nitie kaka kotheno delicate ma nyaka ires mokwongo wuogi e samro, kosewuogi e samro kokibiro pidhe ka. Koro nyaka ing'e ni in gi samro maber, ma wan to sani tinde wawe samro mipidhe lo. Wan tinde watiyo gi seedling trays. Wang'iewo lo miluongo ni pitmos, waketo to wapidho gi. En gima kata ka piny rach to wakawo watere ot. Ting'e ni mane samro cha, en to onge kaka iting' lobno. Maendi to wating'o idhigo kama, inyalo tero ka, kaito inyalo yudo kaka igeng'o ni tuoche. Inyalo yudo kaka itamo koth mang'eny kik goye oko kuno. Inyalo yudo kaka liet mang'eny inyalo tamo, nikech inyalo kawe tipike ot sama liet ng'eny ahinya. Mano watimo. Obedo e seedbed e kinde marom node kapok ikete na itimo ne transplanting? Nyanya bedo e seedbed jumbe 3. Nikech nyanya ipidha ni to bang' ndalo 3 en oseti. Koro chaka dongo, to karomo juma mar 3 to embe koro tegno, koro nyalo nyono piny kende. E puodho ka kinde marom nade kosetimo transplanting koro e puodho ka? Kisetimo transplanting to luwore gi kodhi, to wan to koth wani en otieko dweche 2, tiende ni 62 days. Ma karomo ma 62 days tineno ko olemo osechako lokore ma brown, olemo osewuok moselokore ma brown, kendo moko e kindgi oselokore makwar minyalo pon. Kamano. Erokamano ahinya. Spacing kata nafas kari ka iketo marom nade? Spacing mar nyanya to luwore. Ne ok ang'iso jowinjowa ni wan watiyo gi drip line. Kendo mano be miya medo ni achiel kuom gima nyanya be dwaro ni to odhi yudo pi nang'o. Udhobe ok nodwaro pi mang'eny ahinya, to pi matin no odhi yudo nang'o, nikech ok inyal rely e koth ahinya, nikech wan wapuro continuously. Onge sa asama ok wapure. Koro ok dwarit niya ma kodh chiri wakomo, wachako rito kodh pon. Wan wakomo continuously. Nikech ang'o? Nikech wan able to provide irrigation. Watiyo under irrigation. Drip line? To watiyo gi drip line. Koro drip line gi osebedo demarcated chuth. So for nyanya, mokwongo, distance mani kindgi waketo 40 centimeters. Tieni feet achiel gi nus. Mano ne joma winjo measurement machon ka. To kinde gi wadgi to koro waketo 45. Tiende ni ka drip line ma 15 each to wakalo gi 3 to waketo. Wakalo 3 to waketo. Koro ok thagwa kata gi pimo. Mane spacing mwamiyogi. Kaito e kind drip line ka drip line wawe space minyalo wuothe, nikech nyanya no nyaka wangi wuothe kinde. Kigone yath, kitimo ang'o nyaka yud kama iwuothe, nikech nyanya nyalo gar. Koro be ok odwa ni yuke ahinya sama osechako nyak. Koro nyaka iwene space mibiro wuothe. Koro space mibiro wuothe no tidetermine mana kendi. To space mane kind nyanya gi nyanya ten ma wachunu no 40 to gi 45. Iwachoga ni nyanya en heavy feeder. Gin kit nutrients mage ma bende odwaro? Nyanya en heavy feeder. Mondo yureda nyanya kugolo nyanya no mokungu tik. Ka sami pidhe cha, sami transplante, kata sami kome seed tray cha, seedling tray, nitiere
chiemo ma nyaka miye. Nitiere gik moko yedhe moko mwagone miluongo ni starter. Starter no nigi nutrients madhi konye mondo tiendege ka roots ge owuog motegno. So mani isechako miye chiemo. Koro gima watimo nyaka wachak wamedne gi fertilizer mong'iew. Ma sama ong'iewe cha, sama wajwa pidhe cha, waketo DAP. Ok fertilizer mora mora, DAP no mwachako. Tiene fertilizer mang'eny gi component miluongo ni P. Kendo P ka ber to 46. Okene ka ng'eny fertilizer gin NPK. So P moro mondike diere no, mani P mipithogo. Mani malo no ema nyanya dwaro. Kendo kiseketo gino to nyanya wuok makata ino buga kitieko ndalo 2 to kiduogo iro ka osechako gar. Kitieko 1 week to nyanya kuro duong'. After 3 weeks nyanya ni okedwa no chuone kete. Oringo piyo kabisa. Kaito other than that, kiseketo ni DAP, to DAP no bedogo maximum of 3 weeks. To want to work it after 2 weeks. Wachako keto koro mamiyo ite bedo majan. Gima nigi nitrogen mang'eny, mano koro N mwang'eyo. Koro wakelo gimiluongo ni CN, to watimo nego top dressing. CN no be waweyo bedo jumbe 3. Koseromo jumbe 3 to koro odwaro chiemo ma balanced. Tiene ma N nitie, kendo P nitie, kendo K be nitie. Koro wakelo ne NPK miluongo ni 1717. Ng'enye dukni iyuda. Kipenjo ne dwaro 1717 tikelo. Koro en mikelo ne stage no. Koro kiseketo, ting'eni nyanya nyuole stages. Ma mokwongo ka, kendo kamano. Koro ing'eni mochamo mokwongo cha, fertilizer mani kuongi keto cha. Koro nyaka ibooste mondo olemo mamoko ma pod tindo gi gin be giyud chiemo. Koro after every 3 weeks kendo wachak wanwaya NPK nyaka chamoro nyanya no rume puodho no. Mane kaka watimo. Emomiyo wawache ni nyanya chiemo mang'eny. Pogruok mane mantie kit nyanya ma ni e puodho open field gi ma opidhe greenhouse? Nyanya mar greenhouse kendo en specific nyanya. Nyanya mineno dongo oko gi ok nyal dongi greenhouse. Nyaka obed specific nyanya manyalo donji greenhouse. So nyanya mar greenhouse mokwongo en kata kodongo to dongo marabora. Tiende niya, okorum konyadundo. En onyalo nalre ding'eny. Mano nyanya mar greenhouse kendo nyuol ding'eny. Namba 2, nyanya mar greenhouse budho. Obudho ei greenhouse kuno. Kipone apona. Nitie minyalo pono kata dweche 6 kapod ipono mana nyanya. To nyanya ma oko ni, en to dong' neno kodongo manyadundo. Okodhi mabor ahinya. Tembe onyuolo lembe go kosenyuolo. To lembe go emo ogine olemo monyuologo. Emipidho gi chiemo nyaka gidongi. Ka gisedongo, tembe biro chaka neno ka nyanya koro chako tuo. Kende so en okawo a shorter period molo mar gine. Ma indi nyalo ng'wedo dwe 1 kata dweche 2. Kitieko rekode. To mar greenhouse kata dweche 6 kata dweche 7 kapod ing'weda. Kit bei mar nyanya, ang'o ma determine kata ang'o ma miyo japur bedo gi paro mar ng'e kaka odhi uso nyanya aina ma en godo e puodho e chiro? Market to mano challenge maduong' ma nyaka jopur te ng'e, jopur mapuro nyanya kendo ging'eyo ni bech nyanya fluctuate ne oringo ni to dhi ni. Nitie sama nyanya bei ber marach, crate kata $4,000. To nitie sama crate no be nyalo bedo kata $1,000 kende. Tiende ni odepend gi sama nyanya owuok kuonde moko mang'eny. Kenya waka pod nitiere free market. Nyanya nyalo wa e pinje moko mapong' ka. To pinje moko machalo Tanzania ng'eny gi ok tim irrigation. Koro gin sama koth chwe machire cha gikomo nyanya. To nikech nyanya buluoro koth mang'eny, koro be nyanya moko be kethore mang'eny. Koro sama piny tuo ma nyanya gi wuok cha, to nyanya donjo mang'eny. Koro nyanya kosedonjo mang'eny to nengo ne nyaka
dog piny. Sama nyanj gi no onge to be bei bera bera gimekwa malokol gi. So gima miyo bech nyanya ringo kadhi malo gi piny en import. Tieni nyanya a Uganda, moko wa Tanzania, e pinje moluoro wagi nyanya ng'enye. To kodonjo Kenya ka to nyaka giketh bei marwa. Bech malokol gi. Koro ing'eni problem mar nyanya be ni ok inyal kane ndalo mathoth. Opogore gi moko minyalo kano, bande inyalo kete dero kuno. To nyanya ting'eni en kanise kae to chuni ni nyaka imany kama iuse piyo piyo. Nikech kitieko ndalo adek moko to be osekethore 4. 1 week nyanjino ochiek ma koro kalo tong'. Koro nyaka imany yo miusego. Koro sechego pesa moro ma ng'ato miyi kawo. Nikech koko kamano to idhi pukogi. Koro ka mine mane chiro kosewacho ni sani nyanya ng'eny. Sani nyanya ng'eny wenwa kama. Iwe aweya. To wan gweng'wa ka to wan gi advantage. Nikech jong'iewo nitie. Kendo wagone sirkal erokamano kuom keto mawego technical obed National Polytechnic. Bedo ni National Polytechnic no okelo nyithindo mang'eny. Nyithindo gi nyaka cham alot. Nyithindo gi nyaka yidwar kitungu michielo ga alot no. Koro nyanya to koro be mamit e alot ni chuth. Koro nyanya be nyaka gidwar. So chichwa maleda wayuda ni mine nyalo biro kaendi mopong'o kama ipar ni ka olokore chiro ka gibiro omo nyanya to nyanya no giuso te kendo kiny gichak giduogo kendo kiny gichak giduogo. Koso wan pod apober nikech wan gi market. To koponi moko dong' matin to be wan gi customers wa kuonde moko Ahero, Kindu Bay kata mano Ugis. Koro sechego to waketo nyanya mtoka to watero Ahero. To Ahero kanyo be kwa donje to jowero kawa. So far with nyanya and pok aneno problem mar market except higa moro mokalo cha 2023 no wabet gi nyanya mang'eny. Be mano be koro omiwa control. Kech machande no wabukore wapidho nyanya eka 2. Nyanya maduong' koko chiek tedi chien. Koro sani gimwatimo wapidho nuseka kendo nuseka kendo nuseka kendo nuseka tepidhogi mopogore. Koro sat kama rumo to machielo nitie, kama rumo to machielo nitie. Koro kwa pidhogi dichiel to macha chande kano wachako wan wapidho nyanya mang'eny makibidonje puodho to wene ma nyanya te. To nyanya te no odhi ochiek te kaka en no to chiek ka beibe ni piny. Kaito koth be chwe mayore richo koro joma biom onge ma nyanya no kethore mang'eny. We lost about I think more than 15 tons. Mano wausa at throwaway. Nwaomo gi lori to watero kucho to moko chiek ma ji okaw. Koro nwafwenyo ni strategy en ang'o, wapidho matin kamano. Erokamano janeno marwa, adwa kawo dakika machuok wadhi e yweyo mar adundo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ng'eni tigo marino ok en pesa mang'eny manyalo konyo od ni kata matin. Omiyo rang kaka ini wuoyo to weche maricho mantie pachigo bende adwa ni mondo rum nega ji. Iwinja? Lerne weche gi maber. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Koro ni wacho ni nitie ndalo ma bende un uwuon ugo yath. E kinde machal nade migone nyanya gi yath? Nyanya igone yath tieng' diriyo. Igone yath mageng'o tuo mondo kik tuo donji. Kendo nitie igone yath kadi tuo donjo mondo thiedhe. So mwagoyo ne preventing ma preventive en wagoye bang' jumbe 2 ka jumbe 2. To kwa neno ka nitie tuo moro matin modonjo kata waneno kute moko kadwa biro to koro chuno nang'o wago yath kendo wachako wanuo kata after 3 days kokwawe kendo wachako wadoke wach mar juma ka juma chi. Erokamano. Akia kar bende kari kae nitie kinde ma inyalo yudhe matim tiegruok. So benga gi ndalo ma open field ma iwacho ni odiochieng' ma kawuono aketo thenge ne jok ma samoro dwano som kata puonjre gigo ma bende ipidho kari kae. Nitie kembe moko ma pidho magine ma uso yedhe, uso kothe, gin be gibiro kata gin gi jomotiegi ma kwa luongo giga to gibiro kendo gipuonjo ji. Kendo cost koso gibiro nono. Jipuonjore nono. In fact wan kibiro to nikech ok dwa tedi nikech en puonj ma intensive. Swang'iyo ga soda gi mkati to ji chamo to ji dok mani puonjruok. Onge kata break mwakawo. Kaka mache chande ne gibiro ka jipuonjore kaka ipidho nyanya. Jipuonjore kaka ipidho watermelon. Jipuonjore kaka ipidho ganda. Jipuonjore kaka ipidho kitungu. Ma ji ne mor kabisa. Kendo nitie kata seche moko mwa pattern gi churches. Churches be timo gimiluongo ni empowerment mag Christians. Mondo ng'ato ka ng'ato obed gi gire moro ma ailo mopidho. Mago wapuonjore ka. Other than that, samoro wabedo ga kata gi nyithindo mani attachment. Antie gi yawuoyi 2 ka, achiel ja university, Tom Mboya. To otimo practicals mag agriculture ka. So online. Koro daher ng'eyo ni to bende nitiere challenges kata midhiero moko ma in iwuon kaka japur isekale kata ndalo mani chako masani inya wacho ni kana chake to uchine chal kamae to kaluwore kinde ma bende asebedo ka dhi mbele gi pur asefwenyo 2 3 ma bende anya timo mondo geng'na challenges kata midhiero. Midhiero mantie maduong' en mar market, chiro. Maki make breakthrough chiro tionge tabu. Chiro no bedo nwa tabu. Ang'isi ni ndalo moko nwa pidho puodho maduong' ma nyanya okethore. So nwa they at a big loss. Kuro chiro to sani endi wa iro Nyasaye be osekonyowa ni nitie population maduong' mawego. Oyugis, Kindu, Ahero, as far as Ahero. So wantie gi joma waseng'eyo ma contact ma ong'e nyanjwa ni biro kawo. So mano one challenge. The other challenge en ni ng'eni puodho dwaro no bed replenished. Low. Mondo low, ng'eni kisepidho gimoro kache pidho ka en puodho mipuro throughout. So nyaka imany yo mirestogo fertility mar lobno. So nyaka iwuothi kaka samoro wuothe gweng' gi lori wamanyo mbolea mar dhiang'. Nikech mbolea mar dhiang' no emo organic way mwanyalo restongo. Koro puothe wagi te sama wagolo cham moro kapok waduoko cham moro to waketo mbolea. Then the other cost manyak wain ka wain kama becomes a challenge en ni nyanya dwaro intensive labor. Koro isiki ng'eny gi jotich kanyo. Jotijgo nyaka ichulgi, nyaka spend money. So an issue mar expenditure. Then also yamo ka tuoche ng'eny is also a challenge. Tuoche ng'eny mamoko biro
mayudi kikia. Apoya. Ubiro apoya. Ikia ni to yawa. Maendi en tuo mane. Koro chuni ni nyaka ne many an ng'at moro mabe nose experience gino mondo mi samoro the process samo podi manyo ng'ato no to cham no kethore mokethre aketha ma gineno eni pudhe oko nikech koro ok idwa mondo olandre ne jowetegi moko. Agriculture ok asomo kamoro amora ta awinja practically. Koro nyaka bed gi ng'at moro makonya motimo agriculture. Koro antie gi agronomist ma bende tinde konya ka. Iluonge ni Arnold. Adwa ni nyiso nyingi. Gweng' miae kuma wantie to tich ma in iwuon sie itimo e puodho kae. Okay. Erokamano ahinya Madam Alori. An gi nyinga iluonga ni Arnold Ochieng' Omondo. Arnold Ochieng' Omondo Karachuonyo Kauma Kibiri Ward kamiluongo ni Kanyongo. Gisani antiere kokwanyo farm mar Eliud Otieno. An kaka agronomist, ng'at ma ng'iyo weche mag kaka gigi product ma jatelo pidho, kaka onego bed ni manage chakre tin ne nyaka oko kata ka tuo moro nitie to bing ni en seche moko onyalo ng'eyo to an koro anyalo nyise ni tuo moro ni ka wamany na yath to yath makama gi sama kama. Kamana ahinya Madam. Kamano to nikech kawuono wawuoyo kit pith mar nyanya, inyalo nyisowa mag the managerial practices kata arita mage ma japur onego bed ni timo kar ka puodho wach kuma wantie kawuono mar nyanya. Erokamano ahinya Lori. Aparo ni ok naparo tang'eyo ni gimoro amora maduong' e nyanya ka e management practices en ni kosepidhe waweya kar pitho kisepidhe to nyanya nigi tuoche. To mostly tuo mabede nyanya ahinya iluongo ni blight, tuo mar ng'ich. En mochando nikech ata en stages adek. Nitiere moro ni early mano momondo, nitie moro mane diere, middle, kasto gi late ma koro mogik cha. To blight na en mohinyo nyanya moloyo nikech onyalo keto nyanya matuo ma ka onge olemo moketo kata achiel. Koro an personally nikech koro mano koro ang'eyo ka antiere puodho tang'eyo ni nyanya nigi tuo mar blight, nyanya nigi effect mar scorching kaka mating'o ni, nyanya nitiere gi caterpillar, kute moko nitiere machuoyo nyanya ma nyanya chal gi motop kamae. Koro mago kaseng'eyo ema biro keto kae. Kamano Madam. Yes. So be samoro nitie inya ng'eyo kit nyanya man gi tuo king'iyo it nyanya? Exactly. Wang'eyo nyanya gimoro amora Nyasaye nochweyo ni mondo obed green, emomiyo iluongo ni green vegetative. To once niseneno nyanya ma ite dwa lokore ralum machalo gimowang' kamae, ing'e ni tuo ema miyo wang'. To tuo ma miyo wang'no mostly en mana wach mar blight, ng'ich. Ema keto nyanya ite wang' kama. Or ka ok owang' to seche moko ola calcium. Calcium jot koro chalo chumbi. To chumbi te dend dhano wawacho ni keto del bedo matek, pien bedo matek. Nyanya bende onyalo keto ite bedo mayom kata iye nyanya moro mayom ma ki ipono dakika matin piende ni ojore to golo pi. Koro blight na ema tuo marach ahinya nyanya. Kata mana kudni ting'e ni nyalo neno e ite kobede wiye nitie white flies mabedo kata red. Gin gik minyalo observe from oko kata in layman moko somo weche mag pur. Inaneno ni mato kudni onego wagone yath. Koro kama challenge ji ahinya en mana wach mar blight. Kech kudni mochuo nyanya to kata kaka nyanya mating'o ni japur nena ni mato koro kudni emochuoe. To kata odhi ma agrobet moro amora koko manyo agronomist to wacho ni nyanya cha kudni ochuoe. Tinyise ni yadh kudni wan gi ma. To bende konyori akonya. Koro gima nyalo loko it nyanya bed green to yellow or like scorching effect, mano en mana thothne en tuo mar ng'ich no. Kamano. Erokamano ahinya. Samoro nitie ng'at ma osebedo gi kika inago ma bende osebedo ka thage to doher no bed gi agronomist aina in machiegni, inyalo konyowa gi namba minyalo yudi godo? Erokamano ahinya Lori. Namba na nitiere kendo anyalo temo wacho ne jowinjo ni ok wach mar nyanya kende. An gi experience e yore mopogore opogore mag pur. Sani no watieko watermelon na timo maber mwayude gimoro. Wan e fruit production, weche mag olembe waber gi yedhe kaka management practices
orchard management. Kich, weche mag kich wapidho. Kendo I'm glad to say ni Homa Bay County asebedo assistant head research officer. Kasto kendo koro namba na nitiere ma japur moro amora manyalo gombo ni openja penjo moro kata odwaro nakonye e yo moro koneno tuo moro gimoro to namba na yudore. Namba mokwongo en 0712 28 98 14. Mano namba na machielo. Mar ariyo an gi 07 98 13 43 56. Erokamano. Erokamano. Yes. Ma iluongo ni seedling tray. Seedling tray ni wasekete kodhi mar nyanya, waketa achiel e bugo ka bugo. Kwase kaka nyaminwa ne timo, kwaseketa achiel e bugo kama, kasto wakawo pit moss waume godo e lowo miume godo maber. In the process of umo onego bed ni waume marom ma ok ni moko odhi malo, lo pit moss moko bedo makombo mano mi ka koro giyudo pi to moko yudo pi mang'eny, moko lak pi, kelo ula moro ei seed tray ka. Okay. Ka waseketo pit moss mwase loso seed tray kamae, to mano first stage koro wagoye pi. Pigni onego bed ni goyo after 3 hours mondo miyo keep gino bed mawom, kiko obed mang'ich. Kech sama olak pi to tuo onyalo, viability mar seeds ka ok nyal bedo ma ok onyal wuok maber. Koro ma to kore ka waketo kawuono, machielo mosetigi gin koro sani gintiere gi 2.5 week to ema giseromo kama. Waparo ni sani wadong' gi ka ng'eny to 2 weeks to wagolo gi wadhi transplant gi oko. Number 0722 27 3830. Kata nitie namba machielo kama 0727 764 886. Mana kamano janeno marwa, wadwa dhi pono nyanya ma bende oseikore e puodho kae, aeto bang'e kwa waseponogi wadwa ng'eyo ni to bende wan gi chiro mabe wadhi use, omiyo wadwa ni wadhi achiel kachiel mondo wane kaka wapono nyanya. Adhi uru. Magi e nyanya mayago e puodho, to madam be wayudo ka koro timo gima kisungu dendo ni sorting. Oiko nyanya mochiek kong'iyo ka bende nitie moko ma bende nigi kudni kata tuoche koketo thenge. Ang' onyiswa nyinge, aeto gimotimo kae gi kaka chiro ma en owuon ouse nyanya bende chalo. Aya, maber. Nyinga Pauline Anyango Otieno, anya Usonga, Siaya County, Amin Kokwanyo kama wantieni Homa Bay County. Koro an be kiana konyi timo sorting matin. Koro iwacho ni chiro chalo nade koni? Koro be iwacho ni bech puodho kae gi mar chiro chal koso nitie pogruok? Bei nitie pogruok nikech ka ng'ato kawo e puodho ka, for example ka ng'ato biro kawo tray ni wauso ne 2,500, koro en kodok ge chiro to nyalo medo bei nikech koro en okawo kaka jawero.
Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Odiochieng' ma kawuono nantie kokwanyo kaunti mar Homa Bay. Kane wawuoyo kit pith mar nyanya. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa maen 23600 kata inyalo yuda e mbui X Space kata TikTok e page wa mar Purgi Ohala. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgi Ohala, donji e viewsasa.com.